aoko. Kapuro mane gwenge makadho nam chumbi kuno endo en jotelo. Kata moko kuom jotelo ma gwenge makadho nam chumbi joyango ni ogibidok chien kata nade kode okang' manchene gisekao mar siro lwedo sirikal ma manywanda kata broad based ka achiel bende kod dhi nyime gi siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto gi loch mare. Kane giwuoyo bang' Harrison Kombe mar ODM loyo kom od bura ma Magarini, jotelo ma gwenge makadho nam chumbi kuno endo mane otelne kod gavana ma Kilifi Gideon Mung'aro ne jowacho ni ne jochiwo singo ni gibiro dhi nyime tudruok kod sirikal mar broad based no endo kaluwore kod okang' mane okaw kod jatend piny Kenya William Ruto mar neno ni onge ng'ata mar UDA mane oketi ni chung kod Kombe laro kom ma Magarini no endo. Nataka tu niwaambie kwamba kama chama cha PA sisi tutashirikiana kwa hali na mali na wenzetu wa ODM na wengine wote wale ambao wanafikiria kama sisi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais tena tutam 2027, na zaidi ya yote sisi kama PA pia tutashirikiana na vyama ODM huko mashinani kuhakikisha kwamba the broad based agenda ndani ya taifa letu inaweza kufanikiwa. Jarbura ma Ganze Kenneth Tungule ma bende en jagoro maduong' bura mar PA no wacho ni gin kaka jotelo magwenge makadho nam chumbi gibiro dhi nyime kod siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto dwaro mare mar dok kendo laro kom ma jatend piny Kenya tielo mar ariyo yiero maduong' ma higa mar 2027 kowacho ni gin bang' Ruto kendo gibiwe kata matin yiero no endo. Nataka tu niwaambie kwamba kama chama cha PA sisi tutashirikiana kwa hali na mali na wenzetu wa ODM na wengine wote wale ambao wanafikiria kama sisi kuhakikisha kwamba Mheshimiwa William Ruto anarudi kama rais tena tutam 2027, na zaidi ya yote sisi kama PA pia tutashirikiana na vyama ODM huko mashinani kuhakikisha kwamba the broad based agenda ndani ya taifa letu inaweza kufanikiwa. Tokoroka koreto gavana ma Mombasa Abdul Samad Nasir no wacho ni gwenge makadho nam chumbi kuno endo ok bi yie kata matin ni bwogogi kage wacho ni duond bura mar ODM biro dhi nyime bedo motegno ka broad based no endo kendo gibiro temo gi yore te mar neno ne ogiwuogi e sirikal ma manywanda no endo. Hatutauziwa lugha ya kuweza kugawanya watu, hatutauziwa lugha ya kutukana, sijui mambo ambayo kwamba hayana maana yoyote na kuweza tu kusema tena. Sasa hii tumemaliza hizi kura na nilisema pale mbeleni, leo tunasherehekea Kombe na watu wa Magarini na Kilifi kwa jumla. Baada ya hapo wale ambao kwamba wenye nyingi tutaambia nyinyi mko na mdomo, sisi tuko na watu, tupateni ground.